Ora ahinya. Gima dwako kunga wacho en ni Rigathi Gachagua nigi ratiche mar temo kaka onyalo en bende mondo oresre gini. Onyalo dhi pod en gi nafas e senet, odhi opim wachno e senet kucho. Konyalo convince senators 17 ni mondo ne ni gini ok gima long'o, to nyalo konye. Kata bang' senet kosegole, onyalo temo mondo dhi e doho kaka osechako timo, osefile cases e doho. Onyalo kendo file cases e doho bowach ni kaka jogo tiyo kode ok luwo chik makare. Nikech kata kirango mokwongo gik mane wabunge moko ne wacho sama ne gidwa thiche oko ni, ne gikelo gik moko mane onge motion mokwongo cha. Jomoko ne wacho gik mane Rigathi osetimo ne ka gin giwegi. Nitie jok moko mawacho gik mane ok ondike motion no. To mago gik mane chal ka gima no inform kaka jo od bura ne dogo kura mondo ogole oko. To mago gik monyalo wacho e senet kendo onyalo wacho e doho kapo ni odwa lawo gik mondo dhi godo e doho. To maduong' en ni gima dhi mbele ni ok en weche mag chik, en weche mag siasa. Maendi en siasa mar William Ruto. William Ruto temo manyo kaka onyalo yudo legitimacy e gir jopiny. Koro ogolo Rigathi Gachagua oko mondo witi mondo tem lombo godo wang' jopiny ni sirikande tiyo gi luwo chik malong'o. Lakini maduong' en ni Rigathi Gachagua temo tiyo gi chik e goyo lweny mar siasa. Bende dobed ng'ama malong'o, nochako mana gi sani. Ochak nyisowa maler kaka William Ruto osebedo katiyo gi pinyni marach. Kaka nyithindo manosenegi kanonegi, kumikano gi gae, kaka Dani osekawo airport ma Kenya, ng'ama ni toka Dani no, kaka weche mag SHIF gi SHA manego jopinyni otamo gara joma manyo thieth yudo thieth malong'o. En wach mane manie SHIF gi SHA masani Kenya Kwanza omako motegno ni. Koro en ogoye e sheria, lakini lweny to ntiere siasa. Dobed ng'ama malong'o dogo gini siasa en owuon, dogoye siasa motegno mondo jopiny one ni en ang'o mosebedo katimre mbele kanyo. Kata wach mar public participation ni kirango mos kaka notime. Public participation, gima Rigathi wacho en ni noter mana views mag ng'ama ne move motion. To nokoter gimiluongo ni patch Rigathi Gachagua kata response mare kaluwore gi views ni. Koro yoro ka public participation ne en one-sided. Koro kapo nodhi e doho, onyalo wacho wachno bende ni jogi notimo public participation nokomiyo jopiny nafas mar winjo gima anta wacho duoko na e kila kitu mane wacho against an. Koro dine gibed joma long'o, dine giwacho gik ma ng'acho ondiko, Mutusa ondiko, to giketo piny gik ma Rigathi ondiko. Koro mano bonyalo wacho kapo nodhi e doho ni public participation manotimni nokotim e yo malong'o. To lakini maduong' manadwa wacho en ni bunge mar Kenya gisani, macha bunge motop, ok nikech ogolo Rigathi, en bunge motop nikech ok otine jopiny. In terms of prioritization, gik machando jopiny gisani, gi sama owuoyeni, SHIF gi SHA, nitie ji mang'eny mok yud thieth e osiptande. Gi sama owuoyeni, jopuonjre mang'eny monego bed ni dhi e mbalariany, ok odhi e sikul nikech ok ginyal yudo pesa ka gitiyo. Gi sani mawuoyeni, JSS, jopuonj mag JSS mang'eny, ng'eny gi pok ondik gi tich malong'o, pok ong'i wachgi. Nyithindo monego bed ni some JSS go, kar gi chal ma gima koro lal kendo kethore. Koro king'iyo prioritization, de bunge oketo priority mokwongo e ng'iyo weche ma hinyo jopiny ka gidonjo e weche mar golo Rigathi. To kendo ging'iyo gik midwa golo Rigathi, gik midhi gole godo gi, nikech gol tidhi gole, kendo dhi dhi. Nitie madongo ma Ruto osetimo malo mag Rigathi. Omiyo kane ji wacho ni kufa dereva kufa makanga, mana sayo jo bunge ni sama usechako gini ni grounds migolo godo Rigathi gi, nitie kendo jakuo moro kende piny kae matimo malich maloka Ramago. En bonego rango wach mare, kik rum mana ni igolo Rigathi ka to William Ruto to pod bedo mana dong' e sirikal ka sando jopiny kosebedo kosando ni. Ok onyiso ni mar Rigathi ni koro ng'won ne, jogi richo te, jogi nyaka we tich gi oko gi te gi duto. Jo Kenya omany telo manyalo tiyo ne oganda kaka oganda dwaro.